kachiel gi Roseline David notelo ne jong'wech mapacho kae manyo midila e piem mag World Masters Athletics kidieny mar mita 1000 mago e ng'we mane obagi alap mayudore kanyo e bomano ma piny Sweden mano odiochieng' ma kawuono ka Roseline noloyo midila mano mar goldi e kidieny mar W45 mage ng'we mag mita 1000 mano bang' ringo kuom dakika 35 gi nyiriri maromo 8 ma en goldi mar ariyo ma jotugo kata jatugo Roseline noyudo e piem mago mag World Masters Athletics Championship bang' tieko e thuolo mokwongo e ng'we mag mita 5000 mano e alapno mano ma Ulevi Stadium mano juma mokalo. Joan Chepchirchir noloyo midila mar silver e kidienyno. Francis Bowen mane oseloyo midila mar goldi e kidieny mar mita 500 kata mita 5. Tulikuwa na Joan akaniambia wako mbele. Ndio nikaokoa mbele nikafinya sana mpaka mzungu akakaa nyuma yangu. Ndio nikapiga sana mpaka nika win race leo. Hali ya hewa kulikuwa na baridi, hapo tulikuwa tukikimbia, kulikuwa kunanyesha, hapo mvua ikakuja ikapungua. Bahati kulikuwa kuna msitu, at least hakukuwa na upepo sana, lakini baridi ilikuwa. Lakini tumeng'ang'ana na tumefanya bidii ili tuweze kushinda.